Nokoro mogi wamedo dhi nyime gi weche manyien ka owuok motendore kod jatend piny twak gi jo Kenya e piny mar Ingresa. Obila ma Nyamachi kaunti ma Kisii ochako timo nonro bang' jal moro ma jahigni 50 go kendo wang' ma otho tikli kod jogweng' mane kod mauma mager. Kaluwore kod jodak makono, jalno ma nyinge Steve Onserio yande onego jaode kendo tedo ringe kata ring jaode no ma omiyo nyithinde ochamo. Kaka Cynthia Onyango lero, jalni e tielo manyime bendi koni yande ne osenego jaode maduong' kendo nyocha e kowe thuolo bang' bedo e jela kuom higni 2 mokalo. E gweng' ma Sugubo Bobasi e kaunti ma Kisii, tim momako dho jogweng' kendo olo koyo e chuny jopiny e tielo machielo monjo it kod wang' oganda. E apayani, buru marateng' ti nenore kama jopiny owang'o e ringre Steve Onserio. Steve, kaluwore kod jogweng', ne ogoma owang' miri bang' mawachore ni yande onego jaode Evelyn Nyaboke ketho mapok oyangore kendo bang'e tedo ring dend jaode no ma opidho nyithinde 2. Kaluwore kod jodak, nyithindo Onserio osebedo ka penjo kama min gi nitiere kuom kinde ma ogwaro, to wuongi osebedo ka nyisogi ni min gi yande odhi wuoth kama bor. Mama yenu nenda kwa, alikuwa atarudi. Alikuwa anaambia watoto hivyo. Kufuatilia kaenda wakampata mali yako, tuambie fulani yako wapi. Kwa kifika hapa, nasema uacha tu, nipeleke polisi, nifikirie mpaka niweke polisi, ndio nifikirie niambie mali yako. Asa ukifuatilia kapata mali iko. Edalani Masani Odongunda, emayande Steve Onserio dake kod nyithinde 2 e aluora makelo buok, kadakne chalo mar le ka jodak to ne ok ong'eyo gima dhi nyime e dalani. Steve Onserio kata kamano ok ne oweyo gweng' kod buok mar tim makoch mar nek kod pidho nyithinde 2 ringre mar min gi kende, achiel kuom nyithinde 2 bende oweyo ka osemiyo ich. Hiyo jamaa ametusangaza na matendo yake hapa. Sana. Alikuwa bibi ya kwanza na huyu ni wa pili. Sasa huyu jamaa ametuzinda na hapa. Nigaiti sana. Nataka serikali inisaidie, itafute njia ichukue huyu watoto. Kaluwore kod OCPD Manyacheki Kipkemoi Kipkulei, jagono makoro weyo jodongo karundo luth kendo kino wigi yande owe thuolo higni 2 mokalo kowuok e odang'ech bang' ketho mar nego jaode maduong' e kinde manyime. Got some information that it is not the first time that has been doing so. Initially, in the year 2007, he killed the first wife, and that's why the community was suspicious of this when they saw him moving with the young kid of 4 years. He had been sentenced to prison and he just came back. He was released some 2 years ago. Ringre Steve Onserio kod mar jaode Evelyn Nyaboke otere kar kano ringre mar osiptal maduong' ma Kisii kama girite mondo timnegi bero. Cynthia Onyango, Ramogi TV.